Lit podokwako gweng' ma Chesongoch kaunti ma Elgeyo Marakwet kama nyaka sani jok manolalo jowetegi bang' sienyruok mar lowo kod ng'ielruok mar kite manotimore juma achiel mokalo pod manyo ringregi. Apisa motelo ne kedo gi masiche mabiro apoya osingo madhi nyime gi manyo ringre joma pok oyudi motelo ne iko makanyakla tarik 21 dweni. Elizabeth Ajode nigi ler mathoth. Bang' sirikal lando ni iko mar jogo mane owito ngimagi e masira mar sienyruok lowo mane otimore gweng' ma Chesongoch e kaunti ma Elgeyo Marakwet biro timore tarik 21 dwe mar 11 higani, familia mamoko mapok oyudo ringre jogegi kuyo omako kapod gitemo manyo ringrego. Moko kuom gima wuoyo kodwa lero ni gin kod geno mar yudo wedegi kapok tarik mar iko mane oland kod sirikal romo mondo ginyal iko gi kanyakla kod jogo moseyudi. Kijana yangu Martin Chesach hajapatikana na mtoto ya jirani Chebet bado hajapatikana. Na mpaka saa hizi tuko na matumaini tutapata hao wote na tutawashika pamoja tarehe 21 wote. Sasa vile sina sunguka kutafuta watoto, leo napatikana mtoto mmoja na iko nguvu akusema atapatikana tena. Gilero kaka dang' ni mar paro semako gi nyaka ne giwit wedegi. Kata kamano, sani giyudo fuong'ruok bang' sirikal kelo negi lakteche makedo kod dang' ni mar obwongo. Nilikuwa nimekumbuka maneno mingi, lakini wakati madaktari hata walikuja wakatusaidia kutuongelesha, tulikuwa hata na madaktari ya kuongelesha mtu karibu kichwa inakimbia. Nilikuwa moja ya hawa, lakini wakati serikali walijaribu kutuletea hao watu karibu, pressure ilirudi sawa na hata ile kichwa ilikuwa inatusumbua imepoa. Kaluwore kod apisa mochung'ne weche midhiero mapoya e kaunti no, Lawrence Mutuol, owacho ni gitiyo kanyakla kod familia mapok oyudo wedegi eneno ni giyudo ringrego. Wale watu hawajapata watu wao wapendo wao, tunaendelea kutafuta na tumekaribia watu tumeongelesha hao, sababu hata wametofika sababu watasika nani wale 29 wanapatikana na hiyo 10 bado inapotea. Who will this be vary? It is ni changamoto tele kabisa, but we are hopeful. Tunakaa pamoja nao, hata sasa nimetoka nao huko chini, tumeomba huko, akina mama wameomba, makatekisa kutoka Jesoi Paris walikuja, tumeomba huko msituni na tunatumaini kwamba by end of this before 21st tapata watu wote watapata wapendo wao. Jodak ma Chesongoch masani ojot kuonde ma opogore tok masira makama. Koro kwayo sirikal mondo nyal miyo gi kamoro machielo maginyalo keto e mieregi ni mar kuondegi mag dak masira osiko kalimo. Tunawaomba kama kuna bahali wengine farasi ya Kenya, saidia, utusaidie, mtupatie shamba tutoka hapa twende tuishi huko pahali pazuri, ili kwa sababu hakuna shamba lingine naweza jenga nyumba. Ni hapo tu ni pahali pangu yenye naishi na watoto, na sai watoto wenye wamepaki hakuna wenye wanaishi kwa sababu mawe imejaa tu shamba yote kutoka chumba ka chini. Nyakasani kwan jogo moseyangi niyo wito ngimagi tok masira mar sienyruok lowo e kaunti no gin 29 ka ji 10 pok oyudi. Elizabeth Ajode, Ramogi TV.